Thank you. Erokamano ahinya. Mina madam mondo otiek set mar penjo, then kasa duogo kuom jogi giduok penjo go kaswa gi. Amoso jopiny ni ruodho bagi. An kachung' ka an iluonga ni Sylvia Kanga. An chair MDG Kisumu County. Adwaro go erokamano ni coalition government ma wantie. Wan gi UDA, wan gi ODM, wan gi MDG. It is good ni utero wai government. Government emichieme. Wamor ni utero wai government. To samudhir government ni dhie uru central ne gik ma jo central penjo president. Gimiyo president agenda. Mondo president otimne 1, 2, 3, 4. Samudhir president. Nye litna kabisa ni president nyo biro Kisumu teacher beach. To kata agenda minyalo mi president is not there. It is very sad. President kini biro Kisumu ka. Minwa uru president agenda. We want infrastructure in Kisumu. What are we doing? One manani. What do we 6 piece? What do we want mondo joao o miteno? Give us what you want to do. What is two-term? Tell us. Rais kobiro Kenya, kobiro Kisumu ka kiny. Nyisnwa, ongiswa ni kikomi dwe chung. Miwa uru 1, 2, 3. Mondo jowagi oyud tich. Wayud dara. Sani ndi kataka wuok kaendi. Adhi yoda idhi goya. Because infrastructure is not there. Jowuoyo denyo. To denyo mar miya wasiling miya bich pile kapile ni wapango line is not going to help us. Give us development. One thing about infrastructure, sani koro igero nwa affordable housing ka. Kanyithi mkuru kwa njenga nyineno gimanyo timore mkuru kwa njenga. Joka kandenye chulo gimoro matin to gidonje ot to gichulo mos. Sama koro angi biro kaeni, makoro Kisumu County, makoro marwa. Idwa timnwa nango ni gol 3 million eke miot. Cho udi nyoger kacha chande mag jo national housing. Ka ionge gi pesa no te to kidonje ot. What are our leaders doing so that we can get these houses? Can our leaders giajibika mondo gimiwa telo maratiro Kisumu kae? Erokamano ahinya. Aya, abro duoko penjo go mokwongo, kare bro duoko penjo go mokwongo kok wabi e penjo mamoko kendo. To kata kamano aparo ni undiko penjo go piny, Mheshimiwa Seth Ochieng